oko omenda masiro chenro mar chiemb jopuonjre e skunde e paro mar chik mar omenda ma higa 2024-2025. Kane giloso e chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik mar omenda manyien manobagi apis mar KEFRI gwenge ma Marigat, jotelogo wacho ni gidhi rakore gi parono kendo neno ni ok okale e od bura mamalo. Betty Akinyi miyowa ler matut. Oko chenro mar miyo nyithindo chiemo e sikunde pod medo nyuolo paro mopogore opogore e kind oganda ka jotelo mawuok e kaunti ma Baringo ok mor kod wach ma kamano. Jaod bura ma kaunti ma Baringo Florence Jematia oseyo paro ma kamano mageto golo oko omenda maromo bilion 4.9 ma yande oket tenge ne chiemb jopuonjre ei bajet. Jematia wacho ni gibiro timo duto ma ginyalo mar neno ni parono ok okalo kendo gibiro rakore kode nyaka e od bura mamalo. In school used to keep the children because at home they might not get food. So they'll have the urge to go to school because that is where they can get food. Jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren bende okwedo parono kowacho ni ok gibi yie mondo kale e od bura mamalo. Kamuren olero ni chenro mar chiemb jopuonjre mar odiechieng' ema osebedo ka lombo jopuonjre mawuok e gwenge ma oro gi ngaji hinyo kwako. Ile pesa ilikuwa imewekwa, ilikuwa imetengwa kwa Ministry of Education 4.7 billion irudishwe. Mimi hata nasema iongezwe ili watoto wetu wapate vyakula ya kukula shule. Direkta mar somo e sub county ma Baringo South Jojo Keyo wacho ni kwan jopuonjre e sikunde e gwengego osemedore kowuok jopuonjre 19,000 e higa mag 2020 nyaka jopuonjre 46,000 higani kalure kod chenro mar chiemb jopuonjre ne sikunde. Previously, by that 2020, we had only 19,000 children in all the schools, public. But as of today, we have 46,000. That is more than double the number of children in school since the feeding program was introduced 4 years ago. So if the feeding program was to be moved out, most of the children, especially the Ilchalmus community, so they don't have any food for children apart from meat. So children are only able to feed because of the food in school. Enoch Lebene ma en jatend achiel kuom sikunde e kaunti no bende olero ni golo oko chenro mar chiemb jopuonjre e sikunde biro duoko piny kwan ma jopuonjre e sikundego kendo rocho chenro mar somo e thoth sikunde ma pacho ka. Ningeshauri wahusika ya kwamba waliipata ikiwa hapo wasiguze, na kama ni kuguza waangalie kwingine, lakini si Baringo South na sehemu zingine ambao zinaathirika sana sana na kiangazi, usalama na mengineo. Kwa hivyo wakigusa hatutapata wanafunzi tena kwa shule. Jodak e gwengego bende okwayo sirkal mondo one ni chenro mar chiemb jopuonjre e sikunde oduok kalure ni thoth jopuonjre mawuok e gwengego onge kod nyalo kata yuto moro amora. Masomo itaendelea mbaya kwa sababu sasa mtu huwezi sikia vile hata unaongeleshwa na mtu kama uko na njaa. Unasema tu sasa kichwa yako iko tu kufikiria vile utapata. Tunahofia masomo sana. Migawo mar somo yande oyango ni omenda maromo bilion 4.9 ma yande oket tenge ne chenrono ogol oko e bajet manyien mar hik omenda mar 2024 2025. Betty Akinyi, Ramogi TV.